En geno mar Nyakwar Ramogi ni riyo makare machiegni weche manyien mag migago kowuok e Ramogi TV. In gi thuolo mar oro ote machuok e laini maro mar ote machuok ma en 23600. Mokwongo thuond weche. Ywaruok omuoch kind obila kod jodak makware gino makoro chungo chenro mar golo ringre mamoko. Askari watupatie amani, tuomboleze vizuri, tumtoe mochari tupeleke penye alikuwa anaishi, kisha tumtoe hapo tumpeleke nyumbani twende tumzike. Sisi hatuna maneno. Ywaruok mapek no muoche kind anyuola moro kod obila e kar kano ringre ma Kakamega e kinde ma anyuola no nodhi kawo ringre mar nyathigi manotho e ng'anyo. Tumekubalia rais ashirikiane na Wakenya wale wote walete ndani ya serikali ndio Wakenya wote waweze kufaidika, kwa sababu yeye ndio rais ya Wakenya wote regardless of how they vote. Jo Kenya onyis mondo ikrene sirikal madhiriwo jopiny duto ma ok odewo kweth siasa ma ng'ato wuokie. Machiegni nyinga Milton Ochieng. Ywaruok nomuoche kar kano ringre e od thieth maduong' ma Kakamega tok anyuola moro chopo mar kawo ringre nyathigi manowito ngimane e kinde ng'anyo mar kwedo paro machik mar omenda ma higani. Anyuolano kod rowere mamoko ne dwaro ringre Caroline Shiramba mawuok e gweng' ma Busilwa e kar chung' od bura ma Ikolomani kod ringre mar Reagan Ouko mawuok Kisumu mondo mi gichom godo boma ma Kakamega, gima obila notamore ka giwacho ni rowerego nyalo kelo koko. Obila nobedo gi tich matek mar kedo kod rowerego mane dwaro ywago jogi. Tuko hapa mochari na tunataka tukichukua karo tuweze kumpeleka pahali alitoka ndiye akuja akufe, tufanye msafara ya kwenda nyumbani, na tunasuiliwa. Polisi akafa akatolewa mochari akapelekwa kwake. Inakuwaje sisi tutoe karo mochari tupeleke tu nyumbani bila kwa boma yake? Na tunaomba serikali tafadhali tuchukue huyu mwili tupeleke kwa nyumba yake kwa utaratibu kama kimila. Askari watupatie amani, tuomboleze vizuri, tumtoe mochari tupeleke penye alikuwa anaishi, kisha tumtoe hapo tumpeleke nyumbani twende tumzike. Sisi hatuna maneno, tumeridhika na tunasema tu asanti kwa polisi ambaye aliua, na Mungu ambariki na hayo. Tumeongea na polisi wamesema hatuwezi ingia town, hatujajua ni sababu gani. Ile kitu tutawaeleza serikali ya Kakamega, sisi tuko na amani, hatuna vurugu, nataka tuchukue msichana wetu tusindikije polepole mpaka Ikolomani. We are not happy. We told the government to respect life, but the government is taking away our lives. Our sister is now going at home a dead person because of this government that does not respect life. Tafadhali serikali, tunaomba serikali yote iende nyumbani. We are not done with the CSS and what. Ruto, you must go. Jotelo mag Kenya Kwanza mawuok North Rift wacho ne jo Kenya nyaka ikrene sirikal mabiro riwo ji duto ma ok odewo kweth mar siasa ma ng'ato wuoke. Kane giloso Baringo kanotelnegi kod Joseph Makilap ma bende en jakanyo mar komiti mar omenda e od bura kod nyawadgi ma Baringo South Charles Kamuren, ne gilero ni ng'anyo mag rowere mag Gen Z koro chuno jatend piny mondo los sirikal mabiro riwo wi oganda duto, kamano e yo kende ma tieko ng'ur mag Gen Z go. Bende jotelogo norwako wach mar wuoyo sirikal mondo mi ochiw ne jatend piny thuolo mar loko telo e sirikal mare kamoting'o nywako rowere telo kendo winjo ywakgi. Kitu ya mtu wameona president anasikisa wa Kenya. Kama amevunja serikali yako yote, ministers yote, siyo ni kusikisa wa Kenya. Si ni kweli? Na sasa tumbe nafasi alete wa Kenya wengi kuingia kwa serikali. We want to expand the political space so that we have more people in government and we have a stable country. Because hii Kenya inatosea sisi wote. So kuelekea hapo mbele tumekubalia rais ashirikiane na Wakenya wale wote walete ndani ya serikali ndio Wakenya wote waweze kufaidika, kwa sababu yeye ndio rais ya Wakenya wote regardless of how they vote. Na ila hatua utachukua, tunajua unachukua kila hatua kwa ajili ya faida ya kila Mkenya. Tuweke Kenya hii iwe kitu kimoja. Na tunasema asante. Waje tutarajie ile mawaziri utatutolea kulingana na mwito ya Wakenya,
Sisi kama wajumbe tuko tayari kurudi bungeni na kusahisha kuambatana na sheria kwa ajili ya mpangilio, kwa sababu Kenya hii lazima tuende pamoja. Gavana ma Machakos Wavinya Ndeti owacho ni ng'anyo mar rowere mosebedo kibago e pacho ka en ranyisi makende ni piny Kenya onego bag twak mar lalruok gi jo Kenya e wi chenro mar sirikal. Kanoloso gi jofwambo tok nyasi mar iko manotimore skundi yawuoyi ma Muvuti e kar chung'o bura ma Machakos Town, Wavinya nowacho ni nywako pacho oganda e telo koro en gimochuno. Magi timre mana odiechieng' manok tok jatend piny nobwogo oganda kowuoyo sirikal mare duto kaluwore kod ng'anyo mag rowere osebedo kabago e pacho ka. Hawa majensi pia wametuamsha sisi wote kama viongozi, na ni muhimu sana tukienda kwa public participation tunasikiza tu vile mwananchi anasema. Na kumbuka mimi nilianza kufanya public participation kwanza nikiwa mbunge. Nilipokuja kama governor, kila mwaka huwa mimi naenda public participation, na watu wengi wanasema governor anapoteza pesa akienda public participation. Hiyo sio kupoteza pesa, hiyo ni kuchukua maoni ya mwananchi. Rowere mag riwruok makelo kanyakla rowere manie duond buche mopogore opogore pacho ka koro kwayo jatend piny William Ruto mondo tigi rieko matut e yiero jotend migepe manyien kotelnegi kod jatendgi Kidi Mwaga. Rowerego nopuoyo jatend piny William Ruto kuom riembo e tich jotend migepe ka koro gidwaro ni jotend migepe manyien mibiro yiero bed jogo mong'eyo tijgi maber, joma nigi bidhruok, ka bende onego giwuogi e oganda dhoudi duto te maonge akweda. Ne watimo romo ka miluongo ni interparties dialogue. Kama kaka jomatindo watu wakwa penjore ni to ere kaka Kenya ochopo kamarachni. Kama nyo odong matin nono to nyo awito gima kisungu luongo ni our constitutional order. Waloso mo wacho ni siro ker kuom nyo vunjo duond cabinet mare. To kama nyo setimo kamano wawacho ni koloso cabinet manyien to nitiere weche adek manyaka otimnwa. Namba 1 nyako ye miwa chuo gi nyiri mobidhore. Namba 2 nyako miwa joma ong'eyo tich monengo bed ni gitimo. And namba 3 nyako miwa cabinet manyiso ni Kenya oriwore kamoro achiel. Ok wadwar sirikal machalo kagima en sirikand dhoudi ariyo. And I hope as a young man in this country going forward, the provision of a constitution that allows for public participation, it going forward in terms of governance of initiation would mean something. So that public participation exercises called by either parliament or the executive should never be a cosmetic exercise. It should mean something for this country. I hope that now that the president has extended an olive branch to the country in terms of the dissolution of the cabinet, we can now see some level of goodwill in terms of the ODPP and the DCI coming together to prosecute, investigate and prosecute all the police officers who are involved in any form of brutality, any form of abductions, all the killings that we have been seeing. And we also call on the president that this is a non-negotiable issue. Human rights are not to be negotiated. Human rights are not alienable. Every human right, every human being is entitled to their human rights, and we expect this to come to an end. Odiechieng' manok tok jatend piny William Ruto wuoyo sirikal mare kaluwore kod ng'anyo mapek mar rowere osebedo kabago e pacho ka. Moko kuom jodolo kod josiasa okwayo jatend piny mondo yier jotend migepe manyien manigi dimbruok mar apisi kendo ma joratiro. Jadolo mar kanisa mar Eldoret, Reverend John Kiplimo Lelei, owacho ni mibadhi osekelo ng'ikruok mathoth e sirikal komedo ni thoth jo Kenya koro ok oyie gi tich mar telo ma pacho ka. Hata mimi nimeongezea moja yangu. And all the clergy. Say thank you for coming. Na hasa wasia yake ya siku ya leo. The youth have spoken, the church leaders have spoken, and that what we are appealing is that as he constitutes his cabinet, he should look for people of integrity, people of respect, people who respect the church, people who respect others, and people are going to fight against corruption, because I think corruption is the worst. Anything that is destroying this country is corruption. And if you check what the youth are saying,
what the church leaders are saying, what all of us are saying is corruption. Could be we have enough resources. Why can't we use it for the common good of the country? And if it's very little, can we use it also for the good of the country? So I think we pray that those who are going to be chosen will be people of integrity, who will listen to the people who are not going to post in public, but people are humble, people who are approachable, people who can listen to the people. The new cabinet that is going to form should be devoid of politicians, so that the technocrats, the president should consider appointing technocrats with the relevant education, the relevant expertise and experience, so that they can help him to deliver on the promises that he had promised the Kenyan people. Jaod bura mabumula Jack Wamboka oseyo siasa kuom remo joywak mag jopiny ewi weche mag telo makare. Koloso ka chung'od burano e kinde chenro mag Kongo Apeini e gwengego. Wamboka nolero ni omor kod okang' mare mar go ombulu mar kwedo paro mar chik mar omenda ma higa 2024, kowacho ni okang' ma kamano ema nokelo lokruok e pacho ka, kaka riembo e tij jotend migepe machon mar pur Mithika Linturi, ma bende olieko ni chilo mar mibadhi mar mbolea nosemieno. Nimekuwa mtetezi wenu. Wakati mtu anakanyaga mwananchi wa kawaida, mimi nasema hapana. Tulikuja tukawa hapa na mswada wa Nzoia Sugar. Wanasema Nzoia iuzwe. Mimi najua hapa tulikuwa na mastermind, ikaenda. BAT ikaenda. Malakizi Jinari ikaenda. Kitinda ikaenda. Pan Paper ikaenda. Bungoma sisi tulikuwa watu tajiri. Saa hii tumekuwa watu hoi hai. Mimi niliangalia nyuma nikaona wamama walionipigia kura na wazee. Ile kuumia wanaumia. Wameenda kununua mbolea, wanapatiwa mbolea ambayo ni fake. Nalo manaye mimi ndalete mswada. Walijaribu kunifuata na pesa. Wapi? I was very frustrated in that process. Ninalipa mawakili wangu, ninaleta witnesses Nairobi. It was not an easy process. Tukakuja nikawaambia watu wetu, hii Kenya haiendi mzuri. Kaanza kusema Wamboka anapiga serikali. Mimi sipigi serikali. Wajibu wa mjumbe ni kutoa ujumbe mashinani kupeleka serikali kuu. Na hiyo ndio mambo mimi nafanya. Imedoneno weche manyien mag migago kowuok e Ramogi TV. Akwai ni kik idhi mabor, aduogo bang' thuolo machuok. I resigned from work about 2 years ago, so I'm running a shop, doing different items, the cereals. Once I deposit to my account, take 10% to Subukia Shrine. From there, now I'm going to boost my business. Possibly after 3-4 months, you come and visit me in Machakos, you'll see some difference. Bonuses nazo ni no. Kwanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako, ingia www.shabiki.com. Fungua jackpots, click on super jackpots. Chambua game zako safi, review bit slip yako, ukiona iko sawa, place bet. Alafu sasa unategea games zichezwe. Shabiki super jackpot, ni time yako. Mina dai wote twenda hivi to bet. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. They were machine guns. They were making that noise of, ta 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 ta. When I saw those children lifting their hands up and saying, "We are peaceful." To Kowengi, we are peaceful. I'm sorry. I feel we need to heal as a country. Yeah. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Wakelonu chenro mar tiedero. Citizen Kenya, Freddy Afune Papa.
kama yude mor mar wende mag rumba kokelni kod Ng'inja the Entertainer kod DJ Smollett en miel gi wer motimo Cathedral. Eye kanyo bende wakelo ni jangolo mar juma chieng' ngeso ka ngeso chakre sa 11:30 dhiambo nyaka sa 1 otieno mana e Ramogi TV en mor mochwere. Miyo makwedo paro ma okare keto kiawa kuom puonj koda timbe machon. Abawachonu adiera man go. Ng'at ma chunye tek to chung motegno. Ber ahinya ka ng'ato chung gadier kata ka diera mochung godo no boterelo. To gik musiko timore ngimane miyo bedo gi kuyo kod penjo mang'eny. En ang'o marach kodi? Penjo ng'ama noketho gimoro amora. Gik mane osebedo kopandi koro fwenyore ayanga. Odiochieng' ma kawuono ni an abiro nyiso Sarabjit gimoro amora. Hera mane en go kuom joode miyo temo umogi gi yore te. Asayo ni kik utim kamae. Kata ka onenore ojaketho. Mak mana ni an abiro timo gimoro amora manyalo mondo aler nyinga. Ma en sigand hera. Onge ng'ata ng'ata piny ka manyalo chalo gi Sarabjit. Wan watugoga, wanyieroga, to bende wan wadhaoga. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno mana e Ramogi TV. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Nyakwara Mogeji wan kocho pungeso kama india ni Saturday sangwe no tieno wakelo ni chenro mamit kabisa miluongo ni Thum Dagmon. TikTok anapenda kuzitoka TikTok ana wanti rekoda gimlo ni adek maliet in short tatu Jomiel kachel gi jongolo mopogore makelo nwa mana moro to mana sitting room ni kanyo mokelo party. Manigi talanta wanti rekoda jofumogi kayo hello wanti rekoda MCs move your body go vibrate fire girl turn around rotate chenro itayo ni koda kolo instrumental kachiel koda Lin Ramogi nyanya kachto chenro lungo ni Thum Dagmon pull it up right pull it up right pull it Ikrine wuoth mar dhialo teko kod lony mar joma mine e Kenya mangima. Na explore mang'e kaka bro connect numbers gi solving real world problems. Onyalo bedo e weche mag ohala, pau siasa kata dongruok. Mine gi yawo yore ne oganda e higni mabiro. Adwa nyiso joma rowere ni kentie idea main to chaka kata kaen mana mar uso mandas. Kochakore jiwo ratiro e kind chwech nyaka ting'o duond ji mopogore makelo lokruok makare. And about just puonjo jotelo bedo joma ber bedo joma kare joma ohero dongo joma tiyo negi employees matiyo ni ka gionge you cannot go for agile. Mine wacho ngeso ka ngeso kod Jailieta. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi.
Machiegni achije moko ariyo mitudo gi nek mar miyo moro majegni 44 Rael Cherop Biwott ibiro dinegi e tesend obila kuom ndalo 11 mabiro. Mabiro kaluwore gi ng'eto mar jal buche madoma Eldoret chieng' tich ang'wen, okang' manomiyo okwach kich thuolo mar dhi nyime kod timo nonro malong'o e wi wachno. Nonro mar okwach kich yango ni mosenindo Biwott ne owuok e kar tich mare thuolo machuok motelo ne saa 1 mar odhiambo ka gin kod jaode Francis Mwangi ma obila osemako. Obila yango ni Rachel Biwott ne otho kaluwore kod hinyruok e ng'ute kod wiye manyiso ni nogoye kod ligangla. Was killed in a very highly suspicious manner, that we suspect that there was a human hand that was involved, and we also suspect that the family needs justice, and we pray that justice be seen to be done. We've heard in the recent times of killings, senseless killings that have happened in this country. We've heard that the body of the deceased was found dismembered in different locations of this country. That is the most heinous crime that has ever happened in this entire continent of Africa. And we shall be seeing as it unravels, but we are praying that justice be done. That is all we are asking for on behalf of the family. Jodak manyandwir e gwenge mag West Ugenya Ward ne obago ng'anyo mamuol mar golo ywak margi e wi chal marach mar apeyni e gwengego. Kotelnegi kod Paul Juma, jopinygo ne oywago chal marach mar apeyni matudo gwengego, gino moserocho chenro mag wuoth kaachiel kod ohala. Giwacho ni kata jopuonjre osebedo gi wich bar e dhi e skunde kaluwore gi rach mag apeyni. Kara kamano, MCA mar West Ugenya Oduor Dodongo oyie kod ywak makamano kolero ni osechako chenro mar neno ni okong apeyni makamago maonge deko. Wan gi sida mar ndara. Onge kaka wakonyere nikech kata kako thuchwe wakowo rahia nikech rahia nyalo lor kata gupi. To onge kaka rahia kal budonji skul papolang. Koro wan gi sida ma onge kaka wakonyore. To tiende wa bende bam nikech wan mon moti. To koro kaka wawuotho dhierwa. Wasego kura higni kochakre higa 80 ka watero ndiek. Wagoyo waduoge no ndara onge. Koro wakiaga ni joma wateroga jomuofni koso wateroga joma ok nen. Wakwayo sirkal orangnwa ndara marwa manyandwir wachal joma odak Kichula. Wabedo neglected. Wakian wan jo West Alego to wakian Nyandwir village ni West Ugenya. Dwar jotelo mondo koro nyiswa mondo wabed kwa ng'en koro wachak rango West Alego. Koso wabed West Ugenya koni to ng'ano jotelo wagi okwinji wagisebedo ka iketwa chien weche mag barabara, weche mag dongruok igimra mora. Ndara Nyandwir ng'eyo. Kendo kien gima wendo, kien gima nyien kuma, wasewuoyo kodgi several times, kendo osebedo mention the public participations kaka giwachono, mana ne kalore kod tim mar pesa mabiro e county, anyicha ni pok omiye priority. Mar sama wuoyeni to ok onego gi complain nikech nyira kwa loso budget ma pok otiek loso pod odhi nyime. Koro ok aginyal ng'eyo no ok oketi kata okiti. Omiyo an kod geno ni sama wantieni gi budget miloso ni ndara no ibro lose kendo Nyandwir bedo mamor ahinya. Johera mag Radio Ramogi e kaunti ma Siaya nobedo gi mor mar yudo thuolo mar rado gi jolendo magi e kinde road show mar kambi mar SC Johnson manoyoro e gwenge mag Yala, Ugunja, Siaya kod Bondo kipuonjo oganda yore mag nego kute gi yath midendo ni Reddit pesticide. Johera mag nyakalondo mar Ramogi bende nomong'o wende manyien mag jathum Miso Thwango ma bende ne en achiel kuom jogo mane nie road show. Wachako wachni
Yala sub-county, wa Yala wadhi Ugunja, koro sani wan Siaya, kwa Siaya wadhi tieko wach ni Bondo kocha. To kawuono wabiro kae gi wach maber moa e company miluongo ni Reddit en achiel kuom gigo molos gi company miluongo ni AC Johnsons, kendo wamor ahinya kaka Ramogi FM ka wabiro kae ka wabiro yuoro jowa ma Siaya County. Siaya County achiel kuom counties ma Ramogi FM, Ramogi TV tegno kabisa. Kendo wagoero kamana ahinya kaka jo Siaya County obiro bo yuoro wa waneno awach ni ji ne chalo lo Ugunja kocha. To Siaya County, to Siaya Town bende wayudo ka ji orito wa, kendo wamor ahinya, wamor gi tich mosebedo kwa tiyo kaka RMS kendo Ramogi FM gira ka achiel gi Ramogi TV, kendo wan gi geno ni Nyasaye botelo nwa, kendo waboduogo kwa kelo mana weche mabeyo kaka watimo ga pile. Ten County ma Baringo kotudore kod Find DX Kenya ochakanga kampen mar golo remo mabiro dhi nyime kuom thuolo mar ndalo 3 ka gigeto skunde mag secondary mayudore e county no. Coordinator mochung' ne chenro mag golo remo e county no, Mika Chebon, owacho ni chenro no biro nikech achiedh nade mar yudo remo ka remo units 500 dwarore ute mag thieth mag piny owacho kod mag ji giwegi dwe ka dwe. Kaloso e skundi yawuoyi mar Marigar, Chebon nowacho ni nitiere dwaro mamalo mar remo ahinya kuom jotuo ma ok yud chiemo makare. Part of the symptoms of this disease is severe anemia, and it is really draining, the bloodlets, the blood and the platelets from a patient, and they become very, very weak. And so part of the reason why we are here today is to conduct a blood drive, which is going to help us, have enough blood supply so that as we are treating these people, as we are addressing the problem, we have the ammunition. Kalasa, it has become a very bad an illness which we have tackled from time memorial in Baringo. This is majorly because majority of the patients are nomads, and majority of them they are coming from Tiati. In 2019 we managed 25. In 2020 we managed 77 cases. In 2021 we managed 61. In 2022 we managed 124 cases. In 2023 we managed 191 cases. And since January 2024 up to now we have managed 91. And currently as we are speaking we have 17 cases in the ward. So the graph is still going high. We don't know when we are going to flatten the graph or when the graph is going to come down. Yuarruok mapek nomuoche kind obila kod jodak ma Kware Nairobi gino manomono chenro dhi nyime mar golo ringre mamoko e Kware. Odiochieng' manyoro ringre ma jok mamine mohewo 6 nyogole Kware no, kawachore ni ringre mamoko pod odong'. Ka watudore achiel gachiel gi ripota maro Eric Owenga mantiere kono mondo nyiswa. Eric Owenga, inyalo nyisowa ni to ang'o madhi nyime e alwora ma Kware gi e thuoloni? En mari nyiswa nyime e alwora ma Kware. Nyiswa gima dhi nyime, Eric Owenga, thuolo en mari. Aparo ni kiunja maber ahinya nyaka Ramogi abiro na achiel kachiel kaok e alwora ma Kware mano e karak ma pipeline kuma odiochieng' manyoro ka achiel kod kawuono jopiny dhogi osomoko mokalo kaluwore kod bang' fwenyruok ni ringre oganda noyud kaka kendo kuma wantie ni jopiny ochopo ka Makwar ma miwuoro kaluwore kod ichwang' margi ka giwacho ni kuma wantie ni ochiegni kod stesend obila Makware to ringre mag oganda nyoyud ka ma bende thothgi gin joma mine, kendo kawuono en odiochieng' mar ariyo ma chenro mar manyo ringre oganda dhi nyime, kendo nyaka sani ok anyalo wacho mang'eny ahinya kech an ka kod jal ma ok riwruok ma kedo ratiro mag oganda mano Haki Africa ma bende osebedo mongirra ahinya kod chenro ma kawuono ni. Abo miye thuolo mondo pim to osebedo nang'o kochakore gokinyi nyaka sani, kech ing'isowa ni mokwongo gokinyi ne nitie ywaruok kae kind obila kod jopiny ma bende ige wang' mokalo ka giwacho ni adiera tin wach mar ringre oganda ma osegol ka kochakore odiochieng' manyoro nyaka kawuono ma thothgi gin joma mine. Kaka kamano warwaki machiegni to
ini ng'awa to odiche makawuono ama timre kalure kod ringre mine molika. Iluonga ni Frederick Ojiro, ani ofisa mar maswala ya dharura ishirika mar ya Afrika. Wan kod monitors matiyo e gwenge gi mancho ngiso wanyoro nitie body mancho ne piny kaka ikwari kakae. Koro nyo wabiro with speed nyoro bu wa make sure ni wa waloso kod OCS makae to kod yudhe matiyo ikwari kakae. Bunyo wagolo dhano auchiel okinyi mangiso ni kuom ji auchiel go nyo gin mon abich kod dichwo achiel to so dhiambo wachako wagolo kendo ji ariyo to kawuono bang' nyoro ne nyofujo nyontie because polise nyadwa mondo riembo dhano. Koro kawuono ne wabiro fujo no kendo no betie to bang' fujo makawuono waloso kod jopiny bu jopiny oyie ni nyaka koro mi jo homicide team ni wan kod Mr. Martin Nyaguti who is the head of homicide. Kawuono ngiswan to chenro chalo nango nitie ringre musayudo to manga machal unya yango nenga machal nadi. Nitie mwili achiel mziga achiel ogune achiel mosayudo kakae to pok wayawe koro wadwa mondo bi yawe bang'e mondo wang'e en dhano machal nadi en ng'ama chal kod higni adi and kadhalika. But wakwayo jopiny mondo obed kod horruok makende mondo tijno timre maber mondo adier mondo ng'ere. Erokamano nyakwara Mogi, mane kaka lwasi chal ka kendo en koko matek mokalo e piny ka en koko kalore kod wach mar ringre jomoyud ka kendo bilan ko tich matek mar gayo piny kata gie sani inyalo mana e kamera ka gima timore kech gitemo dhiro piny owacho mondo ng'e ni to adiera ni kanye kalore ni ringre joma mine noyud ka. Nyakwara Mogi, mokwongo ne wachopo nyaka e kar kano ringre ji ma City Muchari mano e apaya Mangong Road mar mondo oyud to ben nitie anyuola moko mochopo kanyo maneno ni to nitie jogi mokel kanyo to wayudo ni onge family mane ochopo kanyo pod ok ong'ere to jomo oter ringre gi e kar kano ringre ma City Muchari gin joma chal nadi nikech kaber nonego bed nitie joma oses gie sani osebedo kod lal manyawacho ni jogi moko pok ginwang'o nyaka kawuono. Koro wan ka Nyakwara Mogi kendo wadaneno ni to bang'e ka otiek godhiambo to ringre adi ma inyalo yud kokalo ibugo makware ka manyo yudie ringre oganda maka thothgi nyo gin joma mine. Nyakwara Mogi, kaka mano aduoke e studio kok e kadak ma kware alora ma pipeline mano e kachuro ema come the south and Eric Owenga. To you then man I'm making so curious. Now I'm going to go to Katimore to police pokobiro on the ground. Koro en akwayo mondo dhano hore. You the hore mondo mi jo DCI gi jo homicide nafas mondo tiek tichgi. Kazi endelee tu. Marakamano mano jafwambo maro Eric Owenga achiel kachiel kowuok Kware Nairobi kama bende ringre oganda to sa moloyo jok mamine nyochak yudo odiechieng' manyoro ka nyaka sani chenro makamano dhi nyime kawuono ka wabiro medo kelo ni ler ewi chenro no kaka omedo timore e pacho kaeri to moloyo e gwenge ma Kware kama bende midhiero makamano timore. Ka wadhi nyime en ni duol mochung' ne piny madongo e pacho ka NEC Olando chako chenro mag timo penj mibiro mi jopuonjre mag grade 9 higa manyien. Penj makamano idhi tema kuom jopuonjre ma jo grade 8 sani chakre tarik 15 ma juma manyien nyaka tarik 19 dweni. Jata tije ka NEC David Njegere olero ni giseyiero skunde 235 mowuok e counties 47 duto midhi timie temruok ka geta margi en nono ng'eyo mar jopuonjre ewi somo magitimo e skunde. E higa manyien duol mar NEC dhi bago penj maduong' mokwongo mar jo grade 9 miluongo ni Kenya Junior School Education Assessment e bwo kit lai mar somo mar CBC. Kuom mano NEC ochako chon mar temo nono kapo ni Kenya oseikore mar timo penj mar grade 9. Jopuonjre ma jo klas 8 sani idhi mi penj mar temo nono ka giikore ne penj makamago e higa manyien. Wik mabiro ni tarik 15 nyaka tarik 19 gibo bet gidhi skul mondo gitum gima iluongo ni pilot mar penj ma klas 9. Kaka wate wang'eyo group mokwongo ma CBC sani gini klas 8 to higa mabiro gibo bet gini klas 9. NEC oseyiero skunde 235 e counties duto 47 ne penj makamano kama oting'o skunde mag jopuonjre mani kare kod mago manigi ng'ol. E group momiyo pilot ni nitie categories 2 meg school mantie skunde mabiro bet miluongo ni regular exams
to skunde man nthindo mowacho ni gin special need exams. E piny makamano bende nek dhi temo lony ma jopuonjre ni godo ewi lony manyasani, kendo jopuonjre moko dhi timo penj e yor mbui midendo ni e-assessment. Tie group mwabo miyo penj ma iluongo gi kizungu ni pen and paper, ma gibo tiyo gi karatas gi kalam, to ntie skunde 30 bende ma wantie kodo e group no mwabo miyo penj miluongo ni e-assessment. Gima watemo wacho ni penj ma grade 9 kan bed penj ma e-assessment, lakini sani watema mondo wane kuma kaka Kenya ni ready gi e-assessment. Duoko mag penj gi nek biro tiyo godo e nono ikruok mar jopuonjre kod choko nonro ewi jopuonjre kod jotend skunde. We are also going to collect a lot of data from the learners, the teachers and the head teachers, so that we can establish exactly what are the other environmental and school-based factors that we may need to take into account as we prepare for the summative assessments next year. And we will find out how they fare in each of the subjects and then be able to see whether our test blueprint or what we call tables of specification are appropriate for each of the subjects. The other thing that we want to find out is whether the items or the questions that we have set in each of the subjects are adequate. Jopuonjre ma jograde 8 sani e tim mokwongo e bwo lai mar somo mar CBC ka gibiro timo penjgi mar tieko junior school higa manyien. Mana kamano, mano temruok mar penj mabiro timore bang'e nero higa manyien, ka e thuolo ni eri en mana temruok ngeche ni skunde machuok ema ibiro mi thuolo ma timo penj makamano gi kwan matin ma jopuonjre ma bende biro timo, koro ok ni penj no chakore ayanga. Ka wadhi nyime ni riwruok mar okinde e pacho ka LSK kotudore kod riwruoge makedo ne ratiro mag oganda osingo mar konyo rowere mane obila omako gi thuon e yudo ratiro margi, kaachiel kod neno n'obila mane ochielo gi lisasi monego moko kuom rowerego e kinde ng'anyo bende okawnegi okang' mager mar chik. Rowerego eko mane obila ondhiyo gi thuon sani koro pod odak gi luoro kaluwore kod sand mane gikale lwet obila. Joiso Duor noloso gi moko kuom rowerego kendo ikonwa lipot makama. E kar romo ma ufungamano bore Nairobi, rowere mag Gen Z, riwruok mar okinde LSK, kaachiel kod riwruoge makedo ne ratiro mag oganda ochokore mar medo nyiso sir margi ne rowere moseyudo sand e lwet obila kaluwore kod kaka ne giwuok oko mar ng'anyo ka gikwedo paro mar chiko omenda ma higani. Billy Simani ma thothne ong'ere kod nying mar Crazy Nairobian ma en achiel kuom rowere mane obila omako gi thuon, kaachiel gi Nadia Ndhia wigi ok nyal wil gi gigo mane gikale e lwet obila. Friday nilikuwa nimetulia kwa nyumba kitu around saa 9 hapo nikasikia mtu anagonga mlango. Mimi nikajua ni caretaker, kwa sababu kuingia hiyo area yetu kama ni mgeni lazima kupigie simu kuja umfungulie gate, na mtu mwenye ugonga mlango wangu mostly ni caretaker kileta makaratasi ya takataka. So nikaenda nikafungua, nikaona watu watano, 4 ni wanaume, mmoja ni mwanamke, walikuwa wamejifunika, wamevaa hizo balaklava. And then wakaniuliza Billy, mimi nikajibu ndio, ile kwa uoga tu. I had a knock at the door and it kept getting louder and louder. So I woke the person I was staying with up, my partner at the time. I woke my partner up and I told him there are people at the door. Wamenikujia. Gilano ni jogo mane gichichni gi nobila ne omonjogi mana ndalo achiel kende tok ng'anyo kendo terogi kama ok ong'ere. Kateremshwa mbio, nikasikia nikiingizwa kwa gari. Hapo ndo I think nilikuwa walinieka between them, because kwa on my right nilisikia kuna mtu, on my left pia kuna mtu, na hiyo muda wote nimefungwa uso bado. Alafu tukaenda for almost 2 hours. Juu hiyo gari ilikaa sana, so sijui kama walikuwa wanazunguka Nairobi ama tulikuwa tunaenda nje ya Nairobi. We went down the stairs, they put us in a car. They crammed us in a car. They squeezed us in that car. It was a fairly large number, 7 men, 2 people. So, yeah.
The entire time we were blindfolded, and they kept confirming to check, is that blindfold still on? They kept hitting me in the head. Billy gi Nadia wacho ni bang' chopo kama ne otergi, ne ochak dadhogi ka obilago ne dwa ng'eyo jal mane sirogi e yor bago ng'anyo. Basically walikuwa wanataka kujua ni nani anafund maandamano. Nikawaambia ni sisi wenyewe tumejitolea. Wakaniambia hapana, lazima kuna mmoja wenyu mwenye unajua mwenye ako funded. Nikaambia hapana, sisi tuko tu kivyetu vile tuko hivi. Kuna wenye wanajitolea kubuy t-shirt, kuna wenye wanajitolea kununua maji, kuna wenye wanajitolea kutumia wengine transport, kuna wenye wanajitolea kuprint hizo banners. Like tuko wengi tumeungana na wote tuliona hii finance bill itatuumiza. That's why tumetokea kwa street na ni peaceful. Ethulono duto giwacho ni simbe gi mag ong'we yamo ka achiel kod kompyuta magi ne ntiere lweto bilago ka gitemo manyo ranyisi. They kept asking us for our passwords because they took both our laptops and our phones. So they're like, password ya simu ni gani? Na ukinidanganya aki ya Mungu, nimesema utaki kunikasirisha, usinikasirishe. So they cocked a gun. Kata obedo ni ne owegi thuolo kendo gi ngima, gino mane gikale podi kelo negi lit kod luoro ka nyaka sani Billy gi Nadia siko kadar ka luore ni gichich ni inyalo bi kaugi kendo. Bado naishi hapo sijahama, but currently niko hapa, naenda kwa ndugu yangu kidogo, naenda kwa rafiki yangu kidogo. Simu nimeka flight mode, nimetafuta line nyingine cause bado nimeshtuka vile walinipata. Hawajapata tu nyumba peke yake, wamepata hadi mlango mahali naishi na nakaa 7th floor. So ile uoga tu, so saa hii niko kila mahali. It's been 2 weeks since the abduction and I have been fairly scared. I've been so scared to even tweet. I've been scared to get out of my house. I have been scared to pick random phone calls. Jakom riwruok mar Okinde Faith Odhiambo mabende no chopo e romono wacho ni gibiro dhi mbele kedo ne jogo mane yudo sande lweto bila mondo giyud ratiro ka bende gibiro manyo yore mag miyo gi hocho. Watimo report modwa tero ne IPOA kich tija IPOA en nego bedni giyudo polis mage mane no mako jogi kendo gikanye kendo polis mane no hinyo ji. Gimoko morowa en kata ka gikaw details ma ji mohinyore kich nitie hospital nitie record gi gik moko ma inyalo nyis. Shida mwantie go kanie jik mane no kaw gi thuon ok wang'eyo ni no kaw gi ng'a kendo pok gichako timo investigation mondo ginyiswa kaka gibo konyo jok mokaw gi thuon. Joyce Oduor, Ramogi TV, Nairobi. Gikanyo mwachope giko mar weche manyien mag migago, mak mana ni an gi ote ariyo, chenro mar migago moro wa maratari ka wantie Ngomongo, Ayiera gi Rosa Adhiambo, emano jo dundo mtu kubwa size ndogo, kaeto aneno kanyo Pascal Olajo kod Pauline Pascal, waneno Ramogi TV maler kabisa, kawane kuyo mar Bob Leo Kabondoka. Nyakwa Ramogi, wacha kwa tudre kendo koro modhiambo, Saa achiel Ramogi TV bro kelo ni weche manyien mag ang'ich welo to saa 3 weche manyien mag oimore. Nyinga Milton Ochieng' Awuor, bed gi odichieng' mokwe.